Agoyo ne Nyasachwa erokamano gokinyi sani kuom thuolo moloso mondo arad kodi in jahera mar Lolwe TV. Iluonga Reverend Taibo Uko, an wuod Nyakach, kamoro ni Kandaria. Chunya goyo ne Nyasaye erokamano kuom ng'wono mar warruok kokalo kuom remo mar Wuode Yesu Kristo manochwer e Kalvari. Muma wacho ni nikech Nyasaye nohero piny ahinya kama, omiyo nochiwo Wuode achiel ma miderma mondo jal moyie kuome kata ng'at moyie kuome kik lal to obed gi ngima mosiko manyaka chieng'. Wachno ochuna kawuono mondo arad kodi e yor yamo kuom wach mondiki ma Ruoth oseketo e chunya mondo awuogo go oganda mobedo piny. Ang'eyo ni kawuono en chieng' Sabato, oganda mang'eny ikore mondo odhi e Sabato. To kapok idhi e Sabato, okawe thuolo manok mondo iwinj wach ma Ruoth oseiko kapok iwuok e ot. Kata idwa dhi tich, wan gi jok ma tiyo kawuono ma kiny lemo kiny, wan gi jok ma be nyo lemo nyoro chieng' tich abich. Wan gi kawuono chieng' Sabato joma dhi e kanisa. Nyasaye mondo otimni ng'wono mar elruok mar paro mondo iyud wach ma Ruoth oseiko. Wach Nyasaye onyien pile. Adwa mondo isom koda kata indik piny ang' nisom bang'e kitabu mar Joshua ema adwa nawuoye manok mondo walam Nyasaye. Joshua auchiel matindo tindo achiel nyaka auchiel. Abiro somo e kitabu mar Joshua auchiel madongo matindo tindo achiel nyaka auchiel. Inyalo somo koda ka in gi mumbi kanyo. Kionge muma ni mabor inyalo ndiko isom bang'e. Mumb Nyasaye wacho niya, Ranga Jeriko nolor matek mondo ogeng' jo-Israel oko. Kendo onge ng'ama ne nyalo donjo kata wuok. Ruoth Nyasaye nowacho ni Joshua niya, Asechiwo Jeriko gi ruodhe e lweti. Nyaka ilwor dalano gi jogi mag lweny kuom ndalo auchiel, kilwore odiechieng' kodiechieng' dichiel. Jodolo abiriyo nyaka dhi e nyim Sandug Muma koting'o tunge abiriyo molos gi tunge imbe. To chieng' mar abiriyo nyaka ilwor dala gi jogi mag lweny nyadibiriyo ka gidonjo ka, gi, ka jodolo goyo tungegi. Ka giseluoro ka, ka giseluore kamano to mondo gigo tung' dichiel matek. Gikanyono muwinje tung' to ji duto mondo okog matek. Eka ohinga mar Jeriko nopodho riep. Nopodh riep kendo oganda lweny nodonj e dala ka ng'ato ka ng'ato ochomo nyime tir. Omiyo Joshua wuod Nun noluongo jodolo mowacho nigi niya, Ting'uru Sandug Muma mar Ruoth Nyasaye, to ji abiriyo kuomu mondo otel nyime, koting'o tunge abiriyo molos gi tunge imbe. Igwedh wachni Nyasaye. Erokamano kuom wach masechwo e lewa. Ia malo kiloso winjo mag jowinjo kata joneno. Itam dwaro mar Satan manyalo tamo ng'ato winjo wachni. Duong' gi pak oduogni Rabi nikech ija adiera e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. O, mana kaka wacho iluonga Reverend Taibo Uko. Nyasaye gi ng'wonone otimo mondo abed tung' ne in miwinja kata minena sani. Nyasaye mondo ogwedhi kuom kawo thuoloni mondo iwinj wach Nyasaye. En okinyi ma jaber ma Ruoth oiko kendo wach ma Ruoth oseketo e chunya mondo awuoye kodi en wachni ok en mar ng'ama chielo. Kawuono wan gi ji mang'eny ma kiyalo wach Nyasaye kata kipuonjo wach to wach mowinjono obayo ne ng'ama chielo. Owacho ni wach miwuoye ni to e ber gi ng'ane. Nyasach ok jakibaya manyalo kelo wach maketi piny mondo iwinji ka ok en wach monego bini. Thoro yie mar wach madwa nawuoye dakika manok. Asomo kuom Muma kata kitabu mar Joshua 6:1 nyaka 6. Wach ma adwa nawuoye kodi en ni asechiwo ranga Jeriko gi ruodhe e lweti. Mano wach kata ujumbe ma Ruoth oseketo e chunya mondo anyisi. Muma wacho ni e kindeno kane oganda Israel Nyasaye otimogo singruok koketgi e lwet Musa wuod Amram ma wuod Yukabeth madhako. To Musa nowuoyo gi Nyasaye nowuoyo gi Musa kamiye chike kendo nyise kuma obiro tere oganda singruok mar Israel. Kaka wuoth rabora, wuoth rabora, wach momiyo kawuono inyalo chayi to kiny ne luori. Wuoth rabora no osemiyo nyaka joma noluoro dok piny kawuono chage. Wuoth marabora osemiyo nyaka jok mane konyo tindo chai. Nikech wan gi joma oheri sama in gi mwandu kata sama gimoro nyalo wuok kuomi. To ka gino rumo, nyaka jok mane konyo koro jari nikech wuoth rabora. Bor mar wuoth no osemiyo jomoko sifa margi kata maarifa margi kata lichruok gi duong' margi osegore e buru. Bor mar wuoth no nomiyo oganda Israel kane giwuok gidhi e piny Kanaan ka Nyasaye wuoyo gi Musa. To e kinde kama nonego giwuothe ndalo ang'wen, ne gikawo higni 40 e thim ma ji jo Misri oparo ni oganda Israel digni e kind Pi Ahiroth gi nam nikech wuoth rabora. Wach mane omiyo oganda Israel chunygi ochido ma wang' giparo chien, giparo piny Misri. Ang' gichomo Musa, gipenje ni to dong ne wakweri ni kik igolwa ka e piny Misri kucho kata nwatiyo tije matek mag misumba ne ok nyal negwa. Ang'o misekelowa thim mondo inegwa? Mondo watho ka? Dong liete ne ni e piny Misri. Mano bor mar wuoth nyalo miyo ng'ato par chien kuma iaye. Dhako kata sani winja. Wan gi mano donjo e keny kong'e ni keny ber. Moro nodonjo e dala ma ji nigi lwetgi. Kawuono gik moneno gi bor mar wuoth osemiyo paro dalagi kar chong' kata ne gigo tong'o to ne pok owinjo weche mosewinjo e dala manotede. Mano bor mar wuoth. Wachno nomiyo oganda jo-Israel oparo mopenjo Musa ni to donge liete ni e piny Misri? Ang'o omiyo nigolowa? Gineno ka koro wuoth tek. Adui be biro, wasigu biro. Muma wacho ni oganda Israel nowuotho, to kata kamano Musa ma Nyasaye nowuoyogo kokawo oganda Israel oketo e lwete ne ok otundo kodgi e piny Kanaan. Musa notho e kor yo nikech wuoth rabora. Wan gi ji ka ma kata sama nodonjo e warruok nowe ni en gir oyuma mag ndhedha mag tuk nyithindo mag kalongolongo to kaka oneno ka wuoth pod sodo chunye osegombo mondo odog e piny kuma noaye. Osegombo mondo odog e piny. Wuoth rabora. Wan gi joma oseparo weche moko mane giweyo loka cha. Oseparo weche mane oweyo loka cha nikech wuoth rabora. Wuodhni ok en relay mar 4x4. Aa, en luoro jadi mang'eny. Jok motimo kinda gi sinani ema biro donjo. Odwaro kinda gi bolruok mang'eny. Wach Nyasaye ok dwaro yuma. Muma wacho ni Musa ma Nyasaye ne wuoyogo wang' gi wang' ne ok otundo e piny Kanaan kama Nyasaye ne osingo ne oganda Israel. Bang'e ka gisedigni e thim mang'eny, to Musa nonindo e bade. Tok ka Musa osetho, wach mondik e Joshua achiel wacho ni Nyasaye koro wuoyo gi Joshua wuod Nun mano thuon ma dichuo mano jachir. Nyasaye onyise ni Musa jatichna koro osetho. Nyasaye wuoyo kode. Kata in mawuoyo kodino, kawuono inyalo bedo Joshua ma dalau. Dak inyalo bedo Joshua ne dala mitede. Inyalo bedo Joshua jaduong' ne dalani. Kata ibed kijana matin, kawuono inyalo bedo Joshua ne dalano. Kawuono gimomiyo ji fail, Joshua onge. Miyo jachien thiano ne ji. Oting'o wiye. Ong'ong'o ne dala. Nikech Joshua onge. Musa be osetho. Nyasaye wuoyo gi Joshua wuod Nun ni Musa jatichna osetho. Kata wuoyo kodi sani, wan gi miere ma Musa nokawo katero e loka machielo, to jochiende nyo ochame e yo. Moro nyo otho ajali, en ema nochalo Musa mar dalano. Noyudo ajali ma rembe odong' e ndara ka jochiende nang'o rembe. Lek mar dalano orumo nikech Musa osetiekruokgo. Wan gi miere ma Musa nowuoke mondo oter ogole dhier mar cho. Odala mane ni piny marach. Kata kamano Nyasaye ne owiro mokelo Musa. Samoro en wuoyi maduong' mar dalano, samoro obedo migogo. Mano odhi otero kama tek tek. Samoro ne en migogo mane opuonj ka tek, ka min go otong'o. Mochalo Musa mar dalano. Sama owuoyo kodi ni jachien osechame. Samoro odok back to zero. Mwandu orumo e lwete. Jachien ong'e ni watieko dalani nikech Musa orumo. Kata obed wuon dala mane chalo Musa moting'o dala e goke. Sama owuoyo kodi ni jochiende osethalo tich e lwete. Ging'e ni gitieko vision kata gitieko lek mar dalano. Sama ne Musa otho, o Misri oparo ni wuoth kata lek mar oganda Israel orumo. To ema Nyasaye koro wuoyo gi Joshua Kanun wacho ni Musa jatichna osenindo. Musa osetho. Ikri mondo ikri gi jo jo-Israel mondo itel ne jo-Israel king'ado kodgi nam. Ing'ad kodgi nam. Itergi e piny mana singoni mana nyiso Musa. Okinyi adwa nawuoye gi Joshua, jal mawinjo chir moro kuome, jal mawinjo loch, wacho ni kata dala nyo onimo. Awinjo Nyasaye miwuoye sani gokinyi, ma ng'ato nyalo chak wuok e buru, ng'ato nyalo wuok awuoka gi thuone wacho ni a kata jochien nosechamo dalawa. Tawinjo loch miwuoye gokinyi, awinjo Nyasaye. Nyasaye ok ti gi jaluoro. Mano walandni chon. Nyasaye ok ti gi ngoro. Jal moluor. Amoro iwinja kata ka in e town. Wan gi ji mangoche. En en e town o o kata dalagi ok odogi. Owacho ni ing'e ni dalawa rach. Atemo kuro nyithindagi mondo ginyuny matin. Nikech ong'eyo chuny dalagi machamo nyithindo. Moro en gweng' morochore. ma jodongo moko oseng'eyo yedhe mag ajuoke mag jomirieri mirondogo nyithind ji. Koro embe nyo ogore e lemo Gino wuonde nodonje warruok. En gima ileme gi luoro. Wan gi Nyasaye ma ka ng'ato oyudo Yesu jateko to ajuoga ema surrender. En kata omanyi kata ochiki gajali to gino backfire back to the sender. Mano iluongo ni warruok ka ng'ato orado gi Yesu ma wuod Nyasaye. Jal mane otho mochier. Liel nong'udhe ka ng'ato orado kode en koro ok oluor ajuoga ma dalagi obiro chomo dalagi tir kodonjo to ajuoga ema saliu en ka ajuoga otemo kata ni dwa dwa chiko nyithinde gi polo to ajuoga ajuoga ema tho ok en oyuma a konu ni warruok nobiro gir nengo chieng'no mon no noywako yokre kaluwo tok Yesu Yesu wacho ni a ywagu nyithindu an kik uywaga Yesu nong'iyo piny goruma mang'eny koro wach miwuoye en gir nengo en gir ratil warruok nogolo piny e okol ka piny noseringo oko mar reru warruok nokawo ngima mar Yesu Kristo. Ne ok en gima yot ma ji dhiye twende zote. Warruok en uamuzi mar ng'ato kende. Wacho na dwa bedo Musa ma dalawa kawuono. Jochiende osechamowa gaming'a. Ah, to ng'ato timo uamuzi ni kawuono adwa bedo Musa nikech awinjo wach milero. Wachno nigi wende manyalo mako dala moro gi, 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 gi lwete mogole asika mar anete mar jela mar twech. Nyasaye wuoyo ni Musa jatichna osetho, owuoyo gi Joshua. Ka ji opa ni lek mar Israel oserumo, to wuoyo gi Joshua wuod Nun, onyise ni Musa jatichna osetho, ikri goganda Israel mondo udhi e piny mana singo ne Musa. Muma wacho ni kamoro amora Nyasaye timo singruok gi Joshua. Kata in ema kawuono nya ang' ne loch idhi. Wang' nibed Joshua ma dalau. Miwinj adier ka dala mane osenimo duogo kendo. Kata taya nolale. Kata juoke norondo ji kanyo te. Ma nyaka mane osomo koro ok ne. Moko odok e njaga. Moko madho kong'o maninde mataro. Mano be chuori dhako. I kawuono inyalo bedo Joshua ne odi. Migol chuori e ran mag fuwo, mag mer, mag remo, mag oyare, mag modhno. Mano omadh gi jodongo ma wigi otimo olwar. Jodongo ma sikong' mano omadho gin giwacho ni amadho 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 kar kwara. En gima nolamne. Kata iywari kode dhako, wan gi wan gi chwo mano lamne gi kong'. Gin gi gichopo chik. Gichopo kama kwargi nok omadho. Wan gi mon ma jasigu nomako mowacho ni ma e lek mar dalani to mak nyotane molichien oling' thi ochalo nyang' momako dhiang' mane dhi modho a to chuo iwe chuodho piny koro ywa dhiang' marwath kodonjo go e nam wan gi mier momak kamano ma kata wuoyo kodi sani to samoro jachien nyalo dino pachi ma ok iwinj wach miler Nyasaye wuoyo gi Joshua ni kamoro amora mane tindu nyon, kamoro amora mano koro singruok ma itimo gi Joshua tok tho Musa. Ok odewore. Kata jal mane konyo dala nosenindo e liel. Ok odewore. Nyasaye pod nyalo chungo ng'ama chielo. Dhako kata idong' chi liel, bed tayari. Nyasaye nitie. Nyasach mond liete, Nyasach nyithind kiye nitie. We dhengori. Wan gi mond liete malezi. En ka chwore nosetho to donjo e oyuma mag chode. Oneno ni mano e gima onyalo puonjogo nyithindo. Okia norano nyithinde to okia. Wan gi Nyasach mond liete, Nyasach nyithind kiye nitie. Nyasaye mok nindi. Jowuoyi matindo nyalo nyosore. Wach mondik e Isaya 40. Ginyalo nyosore ma giol. Wan gi Nyasaye mok nindi. Manyalo chung' kodi kata school fee ma onge a. Nyasaye nyalo golo Joshua kata nyithind kiye mane odongo. Samoro ne opogi karabuon ma kata sombgi tek to Nyasaye nyalo kolo moro mawuogi ma bed taya ne dalani. Chire monego maki dhako. Ati donje wach Nyasaye mar warruok. Nyasaye nyiso Joshua ni kamoro amora mane tiendu nyon nakete lwetu. Weche adek. Mokwongo, bed jachir. Ati bed gi jing'o. Bed jachir. Nyasaye ok ti gi ngoche. Jal moluor. Moro wacho ni wakung nyithinda ok ang'e dalawa kaka chamo nyithindo. Odala ma ndulume chame ji. Odala mochiki nyithindo te nigi sickle cell anemia. Mano gir remo. Nitie remb Yesu mano chwer e Kalvari ma sickle cell anemia winjo. Kata obed kansa, bed tayari. Remb Yesu no oluoko te. Ka ng'ato oyie kuom Yesu ma ja Nazareth, to kata obed gir remo, to obiro winjo Yesu okinyi. Muma wacho niya, kamoro amora mane inyono, Nyasaye wuoyo gi Joshua, nakete lwetu. Kik iluor, bed jachir. Anatim kodi singruok mana singora gi Musa. Miwinjo ka chir osemaki gi jing'o minyalo ting'o go dalau, minyalo a piny gi odi, minyalo ting'o go nyithindi, minyalo kawo go yie ne dalani gi rangayi. Muma wacho ka Musa osetho, Joshua koro odong'. En ma koro odong' goganda Israel. Kama somo matindo achiel madongo auchiel wacho niya, ranga Jeriko nolor matek mondo ogeng'ne oganda Israel oko. Ranga Jeriko. Rangach olor matek. Mwacho niya, ranga Jeriko nolor matek mondo ogeng' jo-Israel oko kendo onge ng'ama ne nyalo donjo kata wuok ranga Jeriko. Ng'ato ka ng'ato nitie rangach mowuoke. Awacho nabiro wuoyo e wach ma Nyasaye wuoye gi Joshua. Nyasaye keto Ranga Jeriko gi ruodhe e lweti. Mano dwaro jachir, mano ok mingoche. Rangach nolor matek ma onge ng'ama ne nyalo wuok. Gimomiyo nolore mondo ogeng' jo-Israel oko mondo kik donji. Ta wacho ni ng'ato ka ng'ato nitie gi rangach mowuoke. Wan gi rangeye machalo ranga Jeriko. Moloro ne chwo to loro ne mon. Kata obed dichwo ma osomo mariek to gir Jeriko ok bi yiene mondo oyud tich. Rangach oloro ne omake. Kech rangach mowuoke no, jal mane osetundo kama otunde no onge. Mano temo mano somo nogik e klas aboro. Kanyo be ndulume nonegogi. Moko nodonje kong'o, moko nodonje da, madawa ya kulevya mano otho. Moko nodonje nyasore, moko nochwo gi pale ba. To mano e rangach ma nyako moro wuoke sani. Oseteme Oyudo ka kata mano oyud ode tek. Ranga Jeriko nodagi. Olore matek. En nyako ma en miya pile. Higa ka higa en miya otedo ding'wen e miere mopogore opogore nikech ranga Jeriko tame. En ok omoki. Dhako ma kore kech ma kata koyudo dichuo to dichuo ema tho. Oseiko chwo adek kata ang'wen kech kore kech. Ranga Jeriko dagi. Olore matek. Olore ne dhako moro sani. Olore ma dhako kata otem ni odwa nyuol to o kisuni chamo ne nyithindo. Ranga Jeriko dagi. Mwacho ni ranga Jeriko nolor matek mondo ogeng' jo-Israel oko. Wan gi joma renge ogeng'one gi oko. Ogeng'one. Nyaka nodhi e taon owitore kuro. Rangach owite, odagi, ok onyal duogo. En otiyo tije mag misumba oko kuro. Kuma entie no be ok nowinjo maber. Rangach owite. Nitie weche ma joluo ne timo kichungo rangach. Chuny Ramogi. Rangach ok tuk nyithindo. Rangach nyalo wito dhako moro, nyalo wito dichuo moro ma piny nogen. Modong' oko ka gima ber manyalo wuok kuome onge. Mwacho ni rangaj Jeriko nolor matek mondo ogeng' Israel oko. Kawuono ogeng'o ne ji. Yaani ogeng'o ne somo oko. En rangach mok yude ng'ama osomo. Ogeng'o ni mwandu oko, en rangach midware joma gwonyore gi pado. Kaka min doyo ne ji e kaka ema oluoko, oluoko, nyakono luoko kata dhakono oluoko ne ji e taon kuma odake. Ranga Jeriko tamore ni onge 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 mwandu madonjo e dalano. Kaka min riyo kech ema oruwo nyuka kuma otede. Ranga Jeriko dagi. Onge gima ber, ogeng'o ne jo-Israel oko. Onge ng'ama donjo to onge ng'ama wuok. Iwinjo nade okinyi e rangach miwuokeno kata en rangach maonge ng'ama nosedhi e university? Mano ranga Jeriko. Muma wacho ni Jehova nowuoyo gi Joshua to wachone ni aseketo ranga Jeriko gi ruodhe e lweti. Kawuono okinyi awinjo Nyasaye moseketo ranga Jeriko e lweti. Kata otek, kata othiano, kata obed gi rangach, kata obed gima ji ong'eyo, kata obed chuny ndulume, kata en kansa, ne kata obedi kisoni, kata obed lur monyono piny, kata obed tuo mane chogo, kata obed e obwongo, kata obed gima loko ng'ato janeko. Nyasaye nowuoyo gi Joshua wacho ni aseketo ranga Jeriko gi ruodhe e lweti. Ere gima iwinjo kinyi? Awinjo ka Nyasaye oseketo ranga Jeriko e lwet ng'ato sani. Awinjo ka Nyasaye oseketo gimineno ni tek misetemo gi lamo gi misuma to tamore. Nyasaye osekete lweti. Awinjo Nyasaye mano chiero Yesu wuok e kaburini oseketo chuny kong'o mar dalano oserondo osegolo dichwo moro e kwamo sani kata Jeriko thiano to kawuono Nyasaye osekete lweti dwaro jal man gi thuono dwaro jal moneno Yesu e Kalvari dwaro jal mawinjo ka gimoro joge dwaro jal maneno kwamo mar rangach dwaro jal maneno ka wasigu mako nyithindo ling'go kata obed awe marach ma ng'ato ok yud tich Nyasaye wacho ne Joshua, aseketo ranga Jeriko gi ruodhe, kata ruodh Jeriko thiano. Wan gi Nyasaye ma wuon gode gaore, wan gi Nyasaye ma nochwe polo gi piny, wan gi Nyasaye ma jochiende kirni e nyime, wan gi Nyasaye matimo honni gi ranyisi. Kata obedo tuo momaki, Nyasaye wacho ni aseketo Jeriko ok odewre kata obed Jeriko mar okimi. Yesu nochiero nyaka joma notho. Remb Yesu pod ngima. Remb Yesu ng'ich e Kalvari. Kama entie nadwa lamo kodi. Wach mane mineno ni tek machalo ranga Jeriko molor. Wach mane mineno ni thiano momako nyithindo onge madhi mbele kata maduogo. Nyasaye man gi teko mar gi nyalo kuom remb Yesu Kristo. Nyasaye oseketo Jeriko gi ruodhe te e lweti. Ting'a ting'a badi kama entie kirwako chir maduong'. Onge gima tek manyalo tamo Nyasaye manochweyi en gi loch gi teko kama intie no we walamni. Maka maka TV kinyalo kinyalo gocho gi piny. Erokamano Nyasaye marabi. Wapuoyi walami wamiyo nyingi duong'. Dhako ni dwa neno nyalo gi teko. Jeriko loro ne dichuo ni onge ber monyalo neno. En dichuo ma kendo to mon dhi. Ka Jeriko dagi olor matek ok onyal neno ber. Ne dichuo madwa kawo ngimane nikech ngima mokale tek. Par dhako ni Nyasaye machako alagore piny nyaka matuo mar kisoni ose go nyinge piny ane malo sani pare Nyasaye jaduong' marangach olorore matek gi kong'o matek ni japuonj timene ng'wono e nyim injili erokamano ne ng'ato ka ng'ato mogo chonge piny nyaka madwaro school fee nyako madwaro ode Nyasaye timne ng'wono nyaka dichuo ma Gige kethore, mamanyo tich ok yudi. Ha, timne ng'wono nyim injili. Duong' gi pak oduogni. Nyaka ne Lolwe TV ka. Iting' Lolwe TV malo. Par Samo Chola gi Nico Kelo. Par idara ka idara mar Lolwe. Iting' Lolwe TV Nyasaye. Nyaka joyalo mayalo kate. Aseketogi e tekoni. Ha malo ne ng'ato kod ng'ato. Ichang jogo matuo. Iyaw ne jogo yore ma jo Jeriko loronegi. Iyaw rangeye ma Joriko noloro matek. Igol awe marach manyalo mako nyako matin. Igol awe marach nyaka mag tho. E nying Yesu Kristo wasewuomo dhobawo te mag Jeriko. Duong' gi pak oduogni. Nikech alamo kayie e nying loch ma Yesu Kristo. Amen. O an mana wuoyo kodu iluonga Reverend Taibo Ouko owuod Nyakach Kandaria kanasewacho alemo gi kanisa mar St. Meshach Fellowship Church an e piny Nairobi kamoro ni Kibra. Kibra kidwa biro kama antie ka in e piny Nairobi kiwuok town kaw gari namba 8 railways keli nyaka Kibra Karanja wan but Rail Education Center kanyo o ka in Kencom kaw gari namba 32 KBS kata Citiopa wei Karanja wan but Rail Education Center kanyo ma wantie mwachokore. Nyasaye mondo otimni ng'wono ka ok inyal biro kama wantie. King'iyo piny kanyo ineno nembni ariyo mar Safaricom kod mar Airtel. Go nembni gago wabiro lamo kodi e simo. Nyasaye timo gik madongo kokalo kuom lewa. Nyasaye mondo otimni ng'wono. Go nembni ariyo mineno piny kanyogo mondo walam kodi Ruoth. Nyasaye mondo ogwedhna Chief Apostle Orwa Francis kama entie piny Olympic gi min ode Christine. Nyasaye mondo oting'u malo kuom tich motimo. Nyasaye mondo opar Canon Sedekia. Nyasaye mondo opar Archbishop Ernest Okuto piny Kisumo headquarter kama headquarter wantie piny Kisumo Polyview. Nyasaye mondo opar ji duto te Simon kod min oda Maureen Akinyi. Nyasaye mondo otimni ng'wono manyaragwari. Nyasaye opar jo Lolwe duto te gi johera mag Lolwe gi kamoro amora ma untie. Wan gi branch e piny South B, Enterprise Road. Wan gi branch e piny Kitengela, Buta Happiness Studio kanyo, o Kariobangi North, Kariobangi South, Juja gi Ruiru. Wan gi branches kuondego. Ka in kuondego pod anyalo tudi gi jotich Nyasaye man kuondego mondo okonyi. Nyasaye mondo opar ji duto te. Arwakou chieng' ngeso mabiro saa 3 nyaka 3:30. Ne joma dwara namba na en 0727 385424 0727 385424. Namba na machielo en 0734 434 156. Arwako uduto te nyaka kiny Jumapil e piny Kibra Karanja kanyo ka intie bi mondo wachokre kanisa kanyo. Wan gi deliverance team, wan gi jo youth mane foundation mar warruok, wan kod jo matimo counseling, jodongo kod mine mapuonjo dak mong'ith. Nyasaye mondo otimni ng'wono kinyalo chopo kama wantie. Go nembni gago mondo nying Nyasaye oyud duong'. Shalom, shalom, shalom.